do which bar mar SHA kata mar SHIF? Adwa ni mondo anyis jowa ni gir shani en gima ber, because one, king'iyo kaki idhi chudi joma dhi chulo monthly deductions, kineno joma yuak gin joma chamo osara mang'eny, okay? Because okete en tax ma progressive, that is ni the more me earn, the more me chulo. To jomodhier maonge msara to chikni wacho ni inyalo thiedh nono, kata joma an pesa matin bro chulo mana matin, joma ne chulo 500 koro dhi chulo 300, okay? And iyudo ni ng'ama nigi mshahara kaka an ka chule tadhi chule pesa mang'eny, because pesa ma an en pesa mang'eny, okay? That is one. Two, en ni nitie tuoche mane SHIF no cater for. Masani, this insurance did cater for, cater for fully. Definitely there are challenges, but challenges bedoga samora mora ma gimoro chakore kane wachako free primary education 2003 jinongo ko kabisa ni ere kakunya chako no free primary education kanya okutimo planning maber, but ne nitie tethering problems but gigo kano se tudi mobedo maber tinde nyithindwa nyalo bed ni this school. So therefore it is important mondo wami sirikal support mondo process ni odhi mbele. Joma oppose SHA ng'enyne gine joma ne nigi entrenched interest gine NHIF. Iyudo ni ne gin osiptende mayudo pesa to jothieth magithiedho onge. Scandals ne ng'enye kabisa. To wakili, kata odoko ni magi chenro mag sirikal to kama gintiere. Kia wane ite mar ariyo gazet ma in go kanyo mar Daily Nation. To soma ite mokwongo no kama gintiere. Do chiemo nyoro bende no pogore. En yuak mane wi SHIF kod SHA. Iwacho ni patients koro ikono mondo mi obed patient. Gi jotuo iwacho ni we are patients already. Ikono ni mondo mi chakwa bed patient. Gibeda gi horruok. Kunde mineno ji poko yude service. Eni yudo ni joma poko register. And therefore their details onge the system. Okay? Mae mo minyiso ji ni mondo register into SHA mondo gibed gi details mondo sirikal ong'eni to gin kanye to tuo mane mang'eny area mane and so on and so forth, so that sirikal ong'e kuonde mitere yath, kuonde mitere daktache and so on and so forth. But statistics don't lie. Statistics manyo and ni for the last 1 month 13 million people are registered, okay? There and in terms of payment masirikal osechulo 89 million also children inpatients. 162 million of children dialysis care. 132 million of children cancer care. 106 million of children maternity and infant care. 95 million of children mental awareness. And then Kingio Joma facilities most better visited. Mano source marke NBS kos juma mogolo. Marke NBS. Okay. Kingio source osiptande most day you don't need 4,444 public and government facilities also enrolled into this process. 2,498 private facilities was enrolled. 535 faith-based facilities was enrolled. 17 community facilities was enrolled. 86 other facilities was enrolled. Then in terms of Jomose you do theatre. You don't need 7,900,000 plus or service more you do theatre, maternal and child health services. Then outpatient services 21,000 people service it. And then dialysis 15,000 people service it more you do theatre. And therefore on mental awareness 265. So the problem in Kenya can it at a chill move when you do problem and problems was better Canada NHIF chan then problems. Then what blow up to what temo umu gikmabeo mose bet katimore. I want to suggest Nejo Kenya Nijo mapoko register into SHA mondo register. And especially Jowa modhier, Jowa maonge tich, Jowa manigi tuoche ma iluongo ni chronic disease machalo cancer, and so on and so forth. Mondo register kae kama gidhi yude help ma insurance madhi konyo jomodhier moloyo joma nigi mwandu mondo chul moloyo jomodhier. It has never been any better. Adwa na med gimoro matin.